corn that produce this amount we are ready to absorb. And that will be guaranteed resources to the farmer to do other things and develop themselves. Wadhi nyaka Baringo kama Riwruok ma jopuonj mano Kenya National Union of Teachers NUT bade ma Baringo kwedo ng'eto mar osach jopuonj ma gikoni bad Migago mochung'ne weche mag aheri NSSF ok ne ochiwo lipot mora mora ewi ng'eto mar kamano. Jalup jagoro mar NUT Hesbon Otieno ne loso e kinde romo mar NUT bade ma Baringo ma ibago higa ka higa. Okoni tim ma kamano ne oweyo jopuonj gi buo kodwaro mondo NSSF owe ng'ado osach jopuonj. Otieno ne ojiwo duol mandiko jopuonj mondo omed jopuonj osara mane gigeno tiyogo e dwe mar 7. Kolero ni nyaka sani jopuonj pok oyudo omenda mano medi kaluwore gi kaka koda winjruok no ero manobedo kod piny owacho e higa mar 2021. Seneta ma Baringo William Cheptumo nosingo ni sirikal biro ng'iyo matut midhiero makwako jopuonj. A lot of shocker, because it is something that was not anticipated and the teachers were not aware about. So any other person who wants to take money from the teacher's salary before it is discussed and talked about and the teachers understand the instance of that deduction should stop it. So we are even asking the NSSF to stop deducting teachers' money without the teachers' consent to do the same. When you appeared before the head of state, he was able to understand the situation of our teachers. And that is why you were given that between 7 to 10% increment of your salary. And from where I sit and knowing the plans and the wishes of our president, I am certain that slowly, gradually, and surely you are bound to even hand